E seche ma wach mar paro mar chik mar omenda e mbaka madhi nyime e gwenge ma pacho ka ma kuom rawere okawo thuolo mar temo fuono gigo mantiere chik omendano ka gitiyo gi dho ogendni mopogore opogore. Dwaro margi en chiwo nonro matut ne jopiny e wi gigo mantiere e paro mar chikno to gi gima omiyo ikwede. Rawerego tiyo gi lony mag mbui e chiwo puonj ma kamago kaka jafwambo marwa George Aoko leronwa koya e kaunti ma Mombasa. Magi gin rowere manie gwenge mopogore kane jowuok oko mar temo fuono pend chike manie paro mar chik omenda higa 2024. Ne gichokore kendo temo loko pend chikego gi dhok mopogore e pacho ka to chutho mago mamulo japiny ma kawaida. Nyadendini ne loso gi jogo mawuok e counties mag North Eastern. Kama chielo ni to ne loso gi jogo mawacho kendo winjo dho jo Embu. Ng'ato oholi pesa gidwa golo tax. Iwinjo? Jodak e gwenge ma Nyanza ne bende ofuon ne tiend chik omenda no. Jogo maloso e yor ranyisi ne bende olerne gi tiend chikego ma sani onyayo twak mapek e pacho ka. En chenro mane ochaki yor lony mag mbui gi moko kuom jogo makedo ne ratich oganda. Achiel kuomgi en jangolo Moshiri Mike mane tiyo gi yor mbui mar X e tayo chenro ni. Kabinde ogolo kwayo ne jogo mawinjo dhokgo mondo mi owuog oko mar loko ne joma moko. Kilero negi bende gi dho ngere mondo mi gichwal oteno e yo manimba. Wechegi ne oketi e grube mopogore kuma ne fuone tiendgi e wi midhieche ma kidek bedo ka diponi okadhe kendo puodhe kaka chik ma pacho ka. Kopogore gi mano, yor mbui mar ChatGPT ne bende otigodo e lero tiend wechego. Ka Kelvin Ndemo e mbui mare mar X to ne okoni ng'ata madwaro ng'eyo matut motenore kod paro mar chik omenda no kaachiel kod chike mamoko to nyalo chwalo ire. Kuom ranyisi, ne adwaro yango matut e wi wach ushuru motenore kod weche mag alwora. Kaeto dwoko ne onyiedhore. Magi gin mana moko kuom mijing'o ma jo Kenya tiyo godo e lony mag mbui mar neno ni wechegi chopo ne oganda duto gi dhok ma giwinjo kendo e yo ma gidware. George Aoko, Ramogi TV.